Uganda gi mamoko. E nyocha gichopo ka nyocha, wasebet kodgi kaendi nyoro, ma waneno bende kaka gitimo margi go te. Kendo Luo en mana Luo. Kata ka giwacho dhogi to wakwalo achiel, ariyo moko kanyo, kiwinjo ka giwuoyo, to ok wabor kodgi. Gin kamoro ma ka jaluo ma Kenya korado kodgi bang' dweche ariyo, to giwacho mana dhogi. Joluo machon ne wawacho ka dho chi, mane waloko wach kochakore gikone kadok e chakruokne. Koro kichiko iti to ineno ka giwacho dho chi chande. Ma wasewinjo joluo ma Ethiopia ne waneno gi ka kendo kama gimorowago ni nyigi to kendo oingowa. Nigi luor sa asawa malo mawa ma joluo ma Kenya gi. Gin jok ma kata ka kelo ni jatendgi ka gin e mbele jatendgi to koro gibolore saidi. Loch mana machon higni moko machon mane minewa waneno ka timo kwerewa waneno ka timo ne gideyewa. Nyiri moluor kabisa Ethiopia, jo Uganda bende nyo wan go ka be waseneno kaka gin, waseneno jo South Sudan, kendo gin to koro gichal kodwa saidi. Omiyo en, en nyasi mamit kabisa, en nyasi mamit ma ka in mabor to obayi but itime in diel ma higa manyien kama jaluo moro amora nitie otem odhi one kaka gigi ber. To wan be puonj mwakawo kaendi kata an kaka koro gai ma Nairobi, nyaka an bende abi aluonge e budho moro matin kapuonjo godo nyithiwa ma Nairobi gik mwaneno gi kaka luo nochakre gi kuond mwasewuothe. Nikech an to koro asewuothe gigi karibu te, naneno ma Siaya ma bende nitiere gi historia ne mar luo kane wadhi piny kama iluongo ni God Ramogi. God Ramogi king'iyo gi thim Lich Ohinga to bende gichal achala, gidwa chal. Koro gigi nigi puonj mabeyo kabisa kendo wamor gi chenro ma jodongo mag luo sani timo mar keto luo kitwa gi timbewa higa ka higa mondo joluo opuonjre giwa makonyowa gi kendo yore mag puonj kaka wadak ma wiwa tinde owilgo. Sani ji tinde dak adaka yoka baga. To sani kaka wayudo gigi wan be koro chunowa ni ang' wakete gi nyithindwa ma jolu bang'wa matindo mondo ong'e kaka dak ne jaluo dak achana. Omiyo en gi gima wamor go kabisa kendo Ramogi wamor kodu mondo ukel joganda owinj weche kamoro amora ma gintie ka wapuonjogi wan bende gi puonj ma be wayudo kuom jodongo man mbele wa to gi historia manosetimore. Erokamano ahinya Odongo. Adwaro mar mondo mi wakaw yo matin ka wan waduogo nikech intiere e kaunti ma Migori ting'e ni nyasi mano mar piny Luo bende kapok nochako. Ne nitiere moko kuom jotelo ma bende